Wanyalo konyo wachni nade? Mana kaka Jwati keteno, kata kaka imbi keteno, ting' en mar ng'ato ka ng'ato. Gimokwongo ni joma nie sirikal, ang'e ni ok ni gin kod paro maricho. Ang'e ni kata machogu kama entiere, en be en janyuol. Nyathine osesomo, kata nyathine pod somo, kata nyakware moro. To wawere kata adieri nyime. Ma kapo ni nitiere pek manitie, to owacho ne jo Kenya ng'eyo ni wang' to wantiere kod pek, jonyuol temuru mondo uchop e kiwango ma kama korka solro ma uchiwo mar omenda ma ichulo kaka school fees. Jopuonj madongo watimuru kama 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 kama. Kik wabed ni samoro ichome ga goko gi samoro ichome gi miriambo to adieri mar wach to en ni samoro pek nitiere. E skunde gi be kata obedo ni sani nitiere midhiero manitie mar kuonde ma nyalo bede nyalo dakie ma jopuonjre nyalo somoe. Sirikal be owinjore bed ni oro joge moko ma samoro nyalo ng'iyo ka giwuotho ma kae kacha mar ng'iyo ni to ne warwako nyithindo e skunde gi to skunde gi chalo nade. Mana ka ne Fred be wacho cha skunde counties wa ma kaluo ang'e ni counties onge kod ting' machiel kachiel mar tayo chenro mag somo ahinya to rang'iny ma osekadho ECD. To pod nitiere ting' mana ka no governors ogolo omenda moko michiwo mag bursary gi. Pod gin mana kod ting' mana kaka jogo manie counties go. Ni samoro kata kiwuok ichoko osiepegi moko ariyo adek udhi unyono e skul kanyo, igole kata kaka solro kata ma igole e yo machielo minyalo sir godo kata imanyo osiepegi. Kata itiyo kod teko ma in go ma ing'e ni kichopo e apis machogu to onyalo winji miwachi ni skunda mar Agoro Sare cha kata skunda mar Ang'ala Girls cha en kod pek ma kama kama kama. En e county na kata obedo ni aonge kod budget maniterne nikech mano ok ting' ma korka kora machiel kachiel. To wati kod thuolo ma wantie go gi tudruok ma wantiere go gi mondo wakony e skunde wa gi. Erokamano. Then jogo mosetieko somo iluongo ni alumni bende koro kaw ting' ma ok ni isetieko to in kata mana simu madigo ok ochuno ni dibed ni in kod tich maduong' ahinya. To kata in dok adoka e skul kanyo ma igo kata mbaka gi nyithindo kama ijiwgi, igo mbaka gi jopuonj kama ijiwgi, ming'iew kata magaset achiel gisom, kata mana mkate achiel ginyalo bilie. Mano ka imbe iduoko gweth chien. Koro mano be ting' ma joma osetieko somo e skunde mopogore opogore nitiere godo e bwo riwruok mag gi. Erokamano. Gin bende gikonyo e gero skunde. Erokamano. Ma mbaka ma wanyalo go.